Ero wadhi nyime koda weche manyien ka bende pod wabiro medo twak ewi weche mag dhodho nyithindo ahinya kotenore koda minego ma bende nitiere e kuonde tich moko mochiwonegi thuolono koda jomoko maonge kod thuolo makamano. Ka wadhi nyime ne jago oporo mar duond bura mar UDA e County Assembly ma Nairobi, Mugambi Ronaldo kod MCAs mag UDA owuok oko kendo dok ne gavana ma Nairobi Johnson Sakaja ewi seyo mag mibadhi. Mugambi wacho ni weche mag lilo nying Sakaja kod chilo mag mibadhi mar miyo kembe chiko mag Nyawawa chudo gin weche ma ichwalo kod jo ohala mag oledhi. Bang' Sakaja biro rode mag mibadhi e kaunti ma Nairobi. Mugambi bende oseyo bad migawo mar okwach kich kuom ringo e chiwo ripot mar nonro margi ne jofwambo ka tieko timo nonro ewi wach makamano. From where I sit, I know this is just a politically instigated scheme, just like the usuals, because if indeed they believe these companies were paid, there is a proper and structured way of addressing the same. Let them summon the directors of these companies so that they can get the gist of all these issues. Two, we have departments which these companies supplied. If it's indeed true, let them also summon the departmental heads and stop putting a blanket condemnation of the same. Because from where I sit, I believe this is corruption fighting. These are cartels fighting back. The people that are used to be paid hewa in the last regime have tried using the same hewa in this regime, and